Koro mogikwaya godego ma Kisiwa ridre nyaka e dho wadh nam chumbi kama paro mopogore opogore koro osechako nyuolre kaluwore gi chik ma jatend piny Kenya William Ruto golo mar dwaro ni chenro duto mag golo osike e wath ma Mombasa mane itimo Naivasha mondo koro oduok Mombasa. Moko kuom jodak ma Mombasa koni chik mane ogolono geto duoko chenro mag ohala ma sani odok chien mokalo Mombasa ka jomamoko to paro ni duogo chenro ma kamano pod ok oromo duogo ohala Mombasa. Jomamoko to koni kaber to chik manogol neno madogol en neno ni pinje duto matiyo gi wath ma Mombasa onego bed gi apise e port ma Mombasa ma ok e pinjegi. Ka single bill of entry pok obedo cancelled, to mano pod omiyo opportunity jo Uganda gitimo documentation from Uganda, jo Rwanda timo from Rwanda, Tanzania timo from Tanzania. Mano onge effect, gima okonyowago onge. De owach niya, single bill of entry manene sirikal ma Kenya plus at the East Africa Community no create o cancel domiyo ji tije mang'eny sana e Mombasa, Mombasa port. Berne en kama ni koro tije biro duogo Mombasa, jowa manyocha kare gi olor biro yudo kar tich. To kendo utewa ma joma nyocha timo ohala mag udi kuonde nindo welo, kane biro ka fato mzigo gi, ohala biro dhi kama kawaida. To kuma koro pod ok wang'eyo ni idhi tim nade kar transport, loche mang'eny opak nikech clearing nyocha ikawo gi SGR titero kocha. Koro kowacho ni oduoge Mombasa to jo transport gi wakia ni dhi timore nade. Dry port ma Naivasha manokaw pes jopiny modhi ogergo kucha, idwa ni okaw port no oduog ka. Penjo koro en ni to offices mane ni kocha cha, idhi wegi aweya gibed abeda kamano koso ibo timgi nade? Mano e penjo na maduong' ma pod chando chunya.